Waringo kaunti Siaya kama ni Jodak dho wath ma Sirongo mani sub kaunti ma Bondo koro yuak wi mudho mandiwa magisebedogo kuom thuolo ma hew dweche adek nyaka ne teko stima lale gwengego ka koro gikwayo migawo mochung'ne keyo teko sitima pacho kaindi mondo mione kaka nyalo chwalo negi resruok. Mana kaka miyo walera kod reporter barwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Mago Jodak kod johala e dho wath ma Sirongo mano bago ng'anyo ka yuago onge mar sitima e gwengego ka jakom dho wadhno Sylvia Odera yuak ni tije gi duto sani koro chung. Sirongo BMU stima oselal masani koro wan gi dweche adek ka stima onge. Jo Kenya Power nobiro ka ong'ado stima. Koro Sirongo ka waonge security. To ka an gi jo lupo, an gi jo manika matimo helni mopogre opogre. Jo Kenya Power dwani mondo bi mondo ng'iswa ni why momiyo ne gichodo transform, gichodo weyni mag transformer. Wach ma otel gi jakom johala ma Sirongo kuno migosi Enos Otieno ma oluwo ni giseluwo yo e ofise mag kambi Kenya Power ma Bondo to pok giyudo kony moro amora. Wach mar stima ni osechandowa kabisa sani ni dweche adek ka onge stima Sirongo. To wasewuotho ofis jo Kenya Power, wasedhi mang'eny. To giminyisowa monyalo tiyogo otamowa. Owalo chung, nyithinde goyo koa kata mana e skul samoleo, mine maloko godhiambo ok nyal dok e utegi samo winjore. Owala joma loko wala big fridge okethore. Wan matek magi makoro wanyalo tiyo Sirongo ka koro tamowa. Koro wakwayo jotelo mar Kenya Power gi joma usika. Oyie ong'iye wach stima ma Sirongo. Wan bende wan mana jopiny mago kura, wan mana jopiny machulo osuru. Kwayo maketgi ma ochiw gi wadgi Polo Mondi Ogendo to kod Monica Mondi Omolo ma oyuak ne jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda kod jatend migawo mar teko James Opio Wandai mondo yie okonygi. Ana kaka ng'ama chajo taya dan nyaka gi kinyozi tije na ochung' te nyithindo bende an go kwame dhot wana Gideon Ochanda kaka mbunge mara akwayi gi teko mari miwa sitima ohala ochung' konya uru dhogo tuo. Stima sani onge Sirongo ka koro dhi dweche adek gi nus. Awakwayo bwana Opio Wandai ijasi achwaka onego bed ni oduma kata kochiek ka ji chako gwelere ichako mana gi dalau. Wuod Wandai winje yuak mag jogi. Ne gikawo thuolono bende mar kwayo jotendgi mondo yie olosi apaya mochomo e dho wadhno ma bende gi yuak ni okethore mokalo. Ndara rach mawuoro maga achiel kuom gik monego bed ni ndara akucho to chopo Sirongo BMU to wan kaka johala ma Sirongo maloko hala mar omena rech dhi to ka rech ok nyal dhi security be waonge go wan marach. Ndara rach masani ung'eyo mani kata kidhi Bondo iluoro mana kanyaka Jaramogi. Iro ka sechego ndara rach makaka nyalo ringo gi jatuo onge. Koro akwayo sirikal ni wan bende wan e piny moro mijuogo mana kaka ijuogo piny moro. To bose aka onego osebolwaga ni wan ineno waga mana ndalo kura. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka.